Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kendo machiegni jahera mar Color TV ageno chiegi ma tarik 23 mar dwe mar ariyo higa mar 2026 dhi kodi e yonedo mano makare chien machiegni e chiro niendi mano mar nyiend weche kama okel weche giko manyien matucho koni koda kocha e kinde ma jofwamb magwa bende medo go tache counties mopogore opogore ne weche duto choponi e yor makare kende thuolendo mano ma owinjore kamago moikoni gi thuoliendi oting'o mano motenore koda nyiero mabende koro ne ogo koda jatend piny Kenya William Samoei Ruto e kindego eko mane owacho ni kwethgo eko mago makwedo sirikal mare gin jogo eko maonge koda ajenda kaachiel koda wechego eko mago makare ma ginyalo pedho e nyim oganda jo Kenya. Weche moko gin mago motenore koda siasa nindo mano mar United Opposition mabende koro chako limbe mage madhi kawo thuolo mar ndalo adek e gwenge eko mago mag Gusii. Mamoko gin mano motenore koda chenro mano mar siro somo mar jopuonjre e gwenge eko mago mag Seme sub county ma Kisumu ka odiochieng' moko niendi ne ochunegi omenda kata bursaries eko mar siro somo mag jopuonjre e sub county ma Seme kono. Bed kodwa nyaka giko mar chenro nindi. Nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en Bella Achieng'. Parni do achiel kachiel nyaka giko mag tudruok magwa mag wang' buka at Color TV live YouTube yudo at Color TV kachiel koda TikTok bende at Color TV machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto dichieng' makaunende ne owuok oko kendo ne onyiero malich mokalo kwetho gogo ma obalo kod sirikal mare ka wacho ni mago jogo eko monge koda ajenda malong'o maginyalo nyiso oganda ma pacho kaendi. Ruto mane loso e kindego eko kata kinde nyasi mar loro chenro mar tukego eko mago mag golf Kenya Open ka bende ne oyango ni sirikal mare osebedo ka keto maino mare chenrogo eko mag dongruoge ma opogore opogore ma oting'o gedo mag apeyni gedo eko mag ndach gach okolo kaachiel koda chenro mamoko machalo kaka gedo mag udi kaka achiel kuom yorego eko mar neno ni piny Kenya koroni to nyalo chwal e ngasno endo mano machielo ka wacho ni kindego eko ma piny Kenya koroni to biro dhi nyime kendo gi dongruoge koroni to biro bedo e rang'iny nogo mar piny mar Singapore mabende wacho ni lek mare en mar wuok e telo ka Kenya koroni to chopo e rang'iny mar Singapore. 459,000 US dollars. And I want to tell you, good people, as a nation, we must keep our eyes on the ball like what golfers do. And I have kept my eyes on the ball. Saa zingine napigiwa kelele lakini nimeweka my eyes on the ball. Wengine wananiita majina, Zakayo, Kasongo, nini. Mimi, I'm keeping my eyes on the ball because I know what I should do for this country. Komachielo en ni kwetho ma obalo koda piny owacho manindo maluongore kaka United Opposition dichieng' makauniendi ne ochaka yanga chenro mar limbe maggi madhi kawo thuolendo mano mar ndalo adek e gwenge eko mago mag Gusii. Romo kamano ne otelie koda mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka kaachiel koda Laktar Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa e kinde jodito mamoko mag siasa ke kinde gogo ne giseyo mokalo chenro mabendo osebed ka ichwalo koda sirikand UDA ka giwacho ni en jalendo ma tich osetamo. Felogo Bliso Chieng'a ne olosonwa lipod niendi e yo maket kod ma.
One term. Kwethno ma United Opposition motele gi ogai mar DCP moluor Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogai mar DAP Kenya Eugene Wamalwa, e kind jotend duond buche mamoko okinyi ma kawuono ochako wuothgi e boma ma Molot e kaunti ma Bomet, motel ne romo margi maduong' e boma ma Kisii. Harambe! Haya, hapa ni one term. Hapa Molot. Kotwa kod oganda ma Kipsigis moluor Rigathi Gachagua ma bende oseyango chung' mare motegno en ni Laktar William Ruto ok onwe telo. E telo mar ariyo oywak ewi kaka ogandago ma Kipsigis osewe chien e yore mag dongruok mag piny owacho kendo osetamgi yudo ratichgi kaka moko kuomgi nodar e bungu ma Mau. Wabunge wenu wote wamenunuliwa, hawaongei. Seneta hawaongei, wajumbe hawaongei. Sasa Rigiji atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate watu wale walitolewa Mau wapewe pesa yao waanze maisha upya. Si ndio? Gachagua koni kaka kwethno mar United Opposition tok ka gisekawo telo yiero maduong' mar 2027 gidhi neno ni gikelo jo Kenya duto kanyakla kokalo chwalo ne gidongruoge kendo rito ratichgi ma gisekoso neno kuom kinde. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi tukiwa na Kalonzo Musyoka tukiunda serikali within 6 months wale wote wa Kipsigis walifukuzwa Mau Forest tutawapatia compensation waanze maisha yao. Sio ni sawa sawa? Na hii college ya ICT hapa nyinyi ndio wataalamu ya mambo ya mtandao. Ile mliahidiwa sisi tutakuja kufanya. Serikali tutaunda Wakalenjin watakuwa ndani yake. Hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin kwa sababu nyinyi wa Kenya kama watu wengine. Jalup jatend piny Kenya machonno bende okoni en manoketo jatend piny Kenya masani e telo e yiero mar 2022 kendo kamane kako dhi neno ni okawo telo e lwete e yiero mar 2027 kokwa josiasa ma Kipsigis mondo chak ndikore e duond burano mar DCP mokoni tayo e yor demokrasia. Si mimi ndio nisaidia William Ruto akuwe rais. Ni mimi si mimi. Ni watu ya mlima si watu ya mlima. Akatutenga, akatusaliti. Akasema hana haja na sisi. Sasa sisi tumeamua vile tulimsaidia tutapeleka yeye nyumbani. Mkuja mchukue tikiti ya DCP. Ile ya UDA imepewa wabunge wale wako kwa viti tayari. Hapo mtachinjwa. Korka kore Eugene Wamalwa bende oseyo jatend piny Kenya masani moluor William Samoei Ruto ne chungo chenro moko manochaki kod jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki kod Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati tumekuwa na Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary education, masomo yakiwa ya bure, uwe mtoto Mkalenjin, Mkisii, Mkikuyu, Muluya unasoma bure. Sisi na Uhuru Kenyatta tulikuwa na ile mama inaitwa Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inalinda wamama wote, lakini wenzetu walipoingia wakabadilisha sera, wakatoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Sisi tumesema mwaka ujao mkituona na huyu Rigiji na huyu Kalonzo mkitupa heshima kurudi serikalini, tunataka executive order number 1 kutoa hiyo sha, turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote. Tuko pamoja. Felo Gobliso Cheng Kala TV. Erokamano ahinya Felo Gobliso Cheng kuom report market koda manindo. Komachielo wayudo ni gavana ma kaunti ma Kiambu Kimani Wamatangi dichieng' ma kawuono ne ochopo e nyima kamati od banindo mano mar senator manono kaka itiyo koda omenda geko mago mag counties ma opogore pacho kaendi. E kinde ogogo Wamatangi ne ochiwo ler kotenore koda kaka notiyo gi omenda makwane romo shillings bilion 17 mabende osebedi ka imiene koda weche geko mago mag mibadhi e kaunti ma Kiambu kono. Kata kamano e kinde mane oduoko penjo kamati nindo mano mar od buch senator Koronito ne oyie koda duoko makamano kabende giyango ne omenda noendo ne otiyo e yonoendo mano ma oriere kendo yonoendo mano makare mopogore gi kaka osebedi ka ikete weche geko mag siasa maka kod kacha. We have made tremendous progress in devolution out of the commitment and efforts from the Senate. In most of the cases, Chair, when issues have arisen, and especially on allocation of resources, when we are
fighting for more resources, we have come to this house and we have found a hand to hold on to and to walk this journey together in the Senate. As a former colleague, I also know the kind of battles we have fought here to ensure that funds go to counties. And so for that reason, it is my wish and my hope and my prayer that we do find a solution very quickly and urgently so that these matters can be resolved and we move. Lastly, let me say that we in the Council of Governors, I want to assure you as a House and as the committee that we have tremendous respect for senators. Chomoko eni jalupo governor ma county ma Kakamega Ayubu Savula koronito wokoko kendo dwaro dulo nogo mano mochunga ne nyayo kwe kachel koda kanyakla mar oganda mano National Cohesion and Integration Commission mondo mi owogoko kendo chiu siem magera ne mane ene jatenda piny Kenya Uhuru Migai Kenyatta. Ekindo gogo Savula koronito ne otudo Uhuru koda wechego mago mag chiwo sir e yorego mago mag omenda ne kwetho nogo mano mar Edwin Sifuna kachiel koda Babu Owino chenro mabende oyango ni medo mana kelo pogruok e pacho kaindi. National Integration Commission, you have powers to summon anybody, including retired President Uhuru, muulize na mfanye uchunguzi kwa nini una facilitate maneno ya political animosity in this country. Tunataka inji mgane. Uchaguzi inakuja 2027. Na whoever wants to stand president asimame. Whoever wants to stand senator asimame. Mwenye anataka governor asimame. Tomoko eni jotelo ka migao nindo mano mar somo. Jodito makwan giromo 20 kod aboro e pacho kaindi koronito nyisi mondo mi owuogoko kendo nyalo chiwo lipot nogo mano ma oyiedhi kotenore koda lipot kata nonro mabende ne otim koda migao nindo mano mar somo mane oyango ni nitiere moko kuom skunde kachiel koda jopuonjre manyawawa e pacho kaindi. Kane oloso e kinde goeko mabende ne otwak kod oganda e skul ya wino mano malondiani dichiema kaunendi jagoro kamiga nindo mano mar somo Julius Bitoko ne owacho ni serikal osebedo ka olo omenda mathoth e skunde ma pacho kaindi kinde goeko mamoko kuom omenda to sebede mana ka iolo kata dhi e skunde goeko mago mag nyawawa kendo siro jopuonjre goeko mabende onge e pacho ka. Going forward, that how many learners do you have, how many schools do you have, how many have you registered, how many have belong to the church, how many belong to the mosque, how many belong to the private, so that we are sure what actually we have on the ground. And that is something that has never been done in this country since independence. It was the first time we are doing it. Next week, we are handing over the report to the DCI so that we can be able to go our next mile to ensure that we do thorough investigation to confirm. And anybody who is found culpable, they will face the law. Anybody who is innocent will not be touched. So we have Kenya School of Agriculture, which I brought here, and it is on. I'm happy. The other day I came and I flew here to check the progress, and I saw that there is good progress. We want to have this gate. Why? Because the tarmac is coming. We've been awarded the tender of Londiani Makutano Tarmac Road. So very soon tutakuwa na lami hapa. Sasa wasichana wetu hamtakuwa na shida tena. I want to tell our parents kwamba very soon we are going to pick the elderly from 80 years and above tuwapatie SHA. We have 3.6 million in the account ambao tunataka tuwakatie. Wakati ule tuliwakatia NHIF, lakini sasa tunakuja na mambo ya SHA. Mambo ya stima tunakuja. Najua hapa eneo hili Lesotho kuna scheme tumepewa. In this country, 100,000 teachers have been employed, courtesy of His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto. Wapi shangwe na fikelekele. And that is the more reason education sector, which we have also
from the National Assembly allocated over 700 billion. You know, this education sector is very, very important. Kwa hivyo, hii capitation, tumesikia from the teachers, from the principals, they have said capitation is actually sent to schools on time. That is a great achievement. Weche mamoko en ni jatend migao mar thieth e pacho kaendi Aden Duale odiochieng' makaunende ne ochuo koke ogirimiti manendo mar weche giko mago mag thieth ne counties maromo adek e pacho kaendi mano moting'o kaunti ma Garissa, kaunti ma Mombasa kod manendo ma Nakuru. E kinde mane ochuo koke ogirimiti ma kamano, Duale ne owacho ni chenro ma kamaendi en mar neno ni jotuo mag kansa ma wuok e counties adek eko koroni to nyal chiwnegi thieth ma oyiedhi. Oyango ni mano en achiel kuom chenrogo eko ma sirikal mamalo oseketo mar neno ni weche giko mago mag thieth koroni to nyal dhi nyime e yonendo makare e pacho ka. Walimu wanapitia shida nyingi sana hapa Nandi na kwa Kenya kwa ujumla. Mwalimu akienda hospitali anatibiwa with the comprehensive SHA, the comprehensive medical cover ambayo serikali imetupatia. Lakini at the end of the day unapata kwamba mwalimu yule baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa. Kwa hivyo hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa kwa kutumia pesa zake mfukoni. Whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this shall be streamlined. Walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to Nyiriri en 17 osekalo bang' saa adeka manendo mar midhiambo. Yiena mondo omiyo akaw thuolo machuok mar yueyo bang'e to aduok koda weche moko mathoth mapod waiko ni chino niende mano mar ng'iend weche. Par ni yudo achiel kachiel. Yiero giko mag tudruok magwa, giko mag mbui e wang' book at Kala TV Live, YouTube, yudo at Kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Chulna ote achiel kachiel kotenore koda kama yudo wagodo. Kik idhi mabor. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki iko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 ma midhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar ng'end weche kama okelni weche gi ko manyien matucha koni koda kocha. Iyudo achiel kachiel kokalore ko mag tudruok magwa mag mbui mar wang' buka at Kala TV live YouTube bende at Kala TV kaachiel koda TikTok bende at Kala TV. Kaina kore ka iriwori kodwa gi thuolo ni endi chenro en mar ng'end weche. Luonga ni Julian Ouma ka wantiere koda Bella Achieng'. Weche mamoko en ni jodolo mago ikumo gwenge ko mago mag Nyanza, jodolo mar kanisa mar Anglican Church of Kenya koro ni to wuok oko kendo dwaro mondo mi sirikal ma pacho kaendi odonjre e weche go iko kata tungni makoro ni to nenore e kanisa go iko ma ikelo koda moko kuom oganda go iko ma osewuok oko mar muko kanisni magi. Katelnegi koda jadolo Simon Onyango manindo mano mar Nyanza Diocese koro ni to wacho ni kwetho moko mabende ne ochiwo lope mar gero kanisa koro ni to osewuok oko kendo darogi e lope ma kamago. The Anglican Church has been in continuous occupation of this land since 1985 and was officially issued with the allotment letter in 1991. So for decades, the church has utilized this space to offer essential services, which is non-profit services, to the entire community of Mbita and our diocese, including those of other faiths, not just the Anglican Church alone. We have credible information that these fraudsters are employing deceptive tactics, including colluding with certain individuals claiming to be heirs of a late family to execute their nefarious plot. These individuals are now masquerading as private developers and have unlawfully evicted the Anglican Church from its legally allocated land, destroying church property in the process. Komachielo en ni jopuonyo moko mag senior secondary mawuok e county manandi koroni to wuok oko kendo yuago reyo kotenore koda midhiero magiyudo e kindego eko magichopo e kuonde mag thieth ma opogore opogore e county nendo mondo mi ginyal yudo thieth ka gitiyo koda okumba thieth mar SHA. Kaotenlegi koda jagoro mar Kupete county manandi kono wacho ni ok en gino mano makare kaluwore koda chandruok kata midhiero magisebedo ka gikaloe e lwet lakteche kendo giko magidhi manyo thieth ka gitiyo koda okumba nendo mano mar SHA. Giwacho ni okumba no endo koro ni to nitiere koda ng'ikruok mathoth mokalo mopogore koda okumba thieth nogo machono mar NHIF ma oyango ni en mano endo mane tiyo negi e yo nendo mano makare maonge koda chochni moro amora. Yes. I think she's waiting. Majority of the people who come to Mombasa, who go to Nakuru and who go to Garissa are actually not necessarily residents of that area. So we welcome the concept that we need to open a special SHA account just for that cancer center and open a special ward just to be able to handle matters to do with cancer. We hope to see the SLA to include CT simulation machine, which is directly linked to the LINAC radiotherapy machine, if that's something probably which has not been considered. If it can be considered also as a way to develop this. If we could get more equipment from those who are doing the equipment for early diagnosis, anything that can help in early diagnosis. We all know
with cancer treatment, you are more likely to get a good outcome if it was detected early and treatment began early. So the government, both levels, remains unshakable in its commitment to enhance access to cancer care, and through the sustainable financing under the Social Health Authority, we have increased it to 800,000 as per the direction of the President. And with the over 20 million Kenyans already registered, we are working to enhance that oncology package even above the 800,000. Kumachielo en ni Senator ma County ma Kilifi, Steward Madzayo Koronito wokoko kendo kwayo mondo mi lalruok Koronito keti e yonendo mano makare buch sasa nendo mano mar ODM. E kinde gi eki ma Koronito ODM chalo ka gima obarore kendo ntiere kweth ariyo mano maluongore kaka Linda Mwananchi kaachiel koda manindo mar Linda Ground. Madzayo man loso kod jofwambo weche ma kaunendi owacho ni pogruok mano bede don bonendo mano mar ODM en manendo mano mar ukoso bedo koda winjruok e paro ginendo ma wacho ni nyalo ketne kom piny kendo ji winjore kendo gichako wuoth manyien mana kaka jokanyo mag ODM. Omedo yango ni ODM en duond bonendo mantiere koda huma kaachiel koda mbiye pacho kaendi ma ok owinjore mondo mi jotelo mag duond bonendo we pogruok makamano Koronito bedi e duond bonendo mar ODM. What I want to specifically say is that I think people should remain calm, and people should be able to talk to one another as Kenyans. Currently, as you can see, we in ODM, we are sort of divided into two camps. But all I believe is that Baba did not advise us to divide. Baba advised us to sit and talk and agree to one another, with one another. So we believe, and I believe strongly, that the two different sections of ODM currently playing the kind of politics we are doing, we shall definitely come to agree. We want everybody, and this is the time that let's call for reason to prevail. Reason should prevail because we want to see the two parties coming back together. Once we have our two parties back together, which I'm very confident that as we move on, definitely we are going to agree. I don't think there is any way we are going to disagree. And furthermore, best practice is we have to forgive one another. If I've wronged you, I should say I'm sorry. If you have wronged me, you should say sorry to me. So I strongly believe that Baba left us a legacy that we should not break up the party. We should stay together. We should be able to have our own differences. We should be able to discuss those differences and eventually agree with one another. That is the spirit which I believe we should carry on, and that is the spirit of Baba. I don't see that there is any point that has been out of the 10 points agenda. I don't see any point that has been actually been fulfilled. But I wish I only know that with time, 1 or 2 points or 3 points, but time is running out. As we said, time is running out, and we need all the 10 points agenda to be completed. Kwa hiyo kwa maoni yangu, ukiniuliza, ningesema kwamba ni kitu kizuri ikiwa sisi kama wana ODM, hata kama tuko na tofauti zetu za aina gani, tunaweza kukaa na tunaweza kuongea. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuongelewa. Watu hukosana kila siku. Watu wanakosana, watu wanapigana, watu wanafanya mambo yote tofauti, lakini mwishowe watu hukaa chini wakaongea na alafu suluhu hupatikana. Na niko na imani ya kwamba chama chetu cha ODM tuko na tofauti zetu, sintofahamu nyingi zitakazokuwako, kama vile tunaona sasa wengine ni
moro kachiel koda ilo ne okwako jopuonjre go iko kachiel koda jonyuol mawuok e gwenge ko mago mag Seme county ma Kisumu. Maendi en mana bang' jaod bura makono koro ni to ne chiwonegi basaris go iko mago mag omenda mag somo ne jopuonjre mawuok e skunde ma Seme kono. Chenro ma kamaendi mabende ne ota e gwenge ko mago mag West Seme ne oyore koda jotelo ma opogore mana kaka lerno koda jafwambo mar kaunti ma Kisumu Justus Adoyo. Ne en mor kod ilo e sub-county ni Roma Seme anyete West Seme kinde ma jaod bura makono Daktari James Nyikal koro ne opogo omenda mag jolo weche go mag somo ne nyithindo mok tin ne 8,000 ma bende wuok e West Seme kono. Chenro maket kod maendi ma bende ne omuonyo kwan omenda mok tin ne $56.4 ka bende ne nyasi ma bende ne oyuore kod jotend skunde buora jopuonjre kanyakla koda jonyuol e skund sekondar no Roma Lwala ma bende yudore West Seme. Kanyaka wachak tich higa mar 13 en $411,000 emomiyo uneno gigo to aduoko wero kamano osetiyo maber. Koro basari mwakelo ni basari bende en pesu antija dhi dware to kik jiling awinjo samoro wacho ni CDF ng'ata nyalo tiyogo. Madam DCC no wacho nuka kata sani po nitie constituencies ma pese gi poko timang'o poko dhi samigolo gik moko nyaka idhi riri midwa ni marwa to ere. Ka bende jaod bura ne notiyo kod thuolo maket kod maendi lero ne jopiny ni omenda mabende ne gipogo ne romo nade. Osetiyo maber. Basari makoro ne wakelo ni ne gin nyithindo 8,000 gi wiye mane dwaro basari ma pesa maginwang'o duto en $56,000,000 ma skunde ma lokal kae ma kor gweng' ka oyudo $20,000,000 moko go oyudo $30,000,000 koriwe nyaka colleges. Mano okokonyo makawuono wapogo $50,000,000 ka bende ne opoyo malich mokalo kaka NGCDF osebedo ka chwalo tijene e sub-county neno e Roma Seme. Mago gin gi sirkal. Tijwa en rito. Komigi jopiny titimo nadi? Irito. Ekineno be. Tich ma bende ne opuo kendo ne opaki malich mokalo kod ten somo e pacho kaendi anyete sub-county ne Roma Seme. Mana kaka ilero kod jatelo mochung' ne nono rang'iny mar somo e sub-county no Roma Seme mano Mika Elizabeth Okoth. And because of that, in the last year KCSE, Seme sub-county had the highest number of grade A, which they have never got in the last 3 years. We had a total of 21 A minuses. I attribute that to motivation. Our mean score also improved from a mean score of 5.008 in 2024 to 5.046 in 2025. That is an improvement index of positive 0.042. Ka bende kinde gogo moko kuom jonyuol e sub-county ne Roma Seme ne ok nyal pando mor ma bende ne gintie wang'gi mana kaka ileronwa kod janyuol Grace Anyango kanyakla kod migosi Charles Okong'o. Biro ka kata sama wuoyo goni ka winjo wach mar basari ma James Nyikal kelo mondo chiw ne nyithindo omora ma wacho nyaka bi mondo witness kendo mondo go erokamano to mae momiyo biro ka gi mor ahinya nikech en ng'ama dewo nyithindewa e Seme as a whole mana kaka no wachono mae morna momiyo no mora ni mondo abi witness ka James Nyikal Wambura timo gik mabeyo ma kelo dongruok e Seme mangima. An ago erokamano ahinya ne Dr. Nyikal kuom paro nyithindo kendo kuom paro Seme gigedo golo Seme kama Seme nitie kendo keto Seme e level mamalo ma pinje moko wanyalo koro pimorego kata wahingo kuom somo colleges schools mosegero colleges mosegero gi bursaries momiyo nyithindo.
Gino koro nitie ni nyithindo mabende omenda maket kod maingi oredhi agulu margi mar somo biro timo matek mondo mi one olemo mar pesa maket kod maendi. Nekala TV koka Lwala Secondary School, West Seme Sub-County and Justice Adoyo. Erokamano ahinya Justice Adoyo kuom report maketo koda manendo. Kawadhi nyaka e kaunti ma Migori to wayudo ni johala e bomanindo man ma Migori koro ni to yuago oreyo bang' koro ni to aornindo mano ma Migori koro ni to ne muocha kendo mol nyaka e chiro nindo mantiere bomanindo mano ma Migori kendo ne yueyo mwandu mathoth maniko gi pok oyangi nyaka gi thulnindi. Kane giloso kod jofwambo johala e bomanindo mano ma Migori koro ni to wuok oko kendo gikwayo gavana makono Ochilo Ayako mondo mi onyal daro gi kanyo kendo chwal gi e chiro manyien mantie gero e bomanindo mano ma Migori kaluwore ni koth mathoth pod medo mburore pacho kaendi to mano nyalo miyo giyudo asara mathoth miwuoro. Livelihood comes from. Hapa ndiye mali tunatengeneza masanduku. Majeneza vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Hasara yenye nimecounter right now ni almost over 200,000. Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji. Zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wheelbarrow 6 na koreo 7. Zizo zimeenda yote na mawe zote tipa 3 zimeenda. Na sasa nimeshangaa sana, nitafanyaje? Watoto ninao wahitima wanasoma. Tumepata hasara sana nyingi, vitu zetu zimeharibika, manyumba zimejaa. Ona sasa hizi biashara vitu zingine zimeenda na maji. Sasa sewage system imezibika, kuna vile maji inaweza kukimbia vizuri. Tumepata hasara, vitu zote zimeenda pale kwa hoteli, chakula imeenda, tuko na loans, tuko na watoto wenye tunapeleka shuleni. Sasa tumepata hasara mingi sana. Serikali aone vile wanataka kusaidia. Governor atusaidie, mbunge wa hapa MCA atusaidie, akuje aone vile tumeteseka leo, hakuna biashara. Kutusaidia. Watu wenye wanauza katikati ya barabara wana wamekosa mahali na soko imeisha tayari, imekamilika. Tungeomba government ya county ili tusaidie, wafungue hiyo soko, watu wapate kusaidika. Hii wakati wa mvua wapate kusaidika, soko ifunguliwe, wengine waingie huko ndani. Kama serikali inaweza maliza hiyo soko alafu watu waingie ndani, cause hapa nje mahali watu wanakaa saizi haikaliki juu ya hii weather. Sasa kama hii soko inaweza isha venye tulishasikia pesa yake inaweza toka anytime. Sasa kama inaweza isha, wamama waingie ndani, wasikuwe na shida kama hii tena. Na tunaomba serikali ya county government yenye umehusika itusaidie wafanyabiashara, itusaidie ione vile tunaweza fidiwa ili tuendeleze biashara zetu. Mageno ni johala mantiere bomanindo mano ma Migori biro yudo resruok makende mondo mi gidhi nyime koda ohala maggi. Kabende antiere kaendi koda ote mar omosho margi fedha. Okoni Nicolot ina from Ombei Keleti. Erokamano ahinya omosho margi fedha. Ote machielo mano mar Selendion koni aneno weche manyien e yonindo mano makare kantiere kuoyo kochia. Erokamano ahinya. Ote machielo mar Beatrice Wayumba koni anene yonindo mano makare kantiere gwenge komago mag Manyata. Erokamano ahinya. Ote nindo mano mar Duk Jawero koni anene makare ka antiere gwenge ko
mag Manyata kaendi kapok adok ofunyo Jerusalem. Erokamano ahinya kuom ote ma kamago. Parni yudo achiel kachiel yoro gi kuom mag tudruok magwa mag wang' book at Kala TV live kamende YouTube yudo at Kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Yiena mondo mi amake gi kanyo. Nyinga en Julian Ouma. Ne wantiere kaendi koda jaloko marwa Bella Achieng'a. Yie mondo mi ibed koda otinendo mano makare. Oriti makawuono. Ineno Kala TV. Kala TV.